mine chako ohala ma enoko dok piny. Mine moko luoro timo ohala nikech mae gi mae e kaunti mantiere. Kaka nawacho Cleophas, sanieri nitiere mine mang'eny madonje ohelni mopogre opogre. Nitiere jok ma koka donjo to nitiere jok mane osabet ohala ni gi e chon, ne gichako chon makoro sani ohelni gi gin ohelni madongo dongo ma at least inyalo dhi mi site ni ng'acha cha nochako ohala to en kama chal kama which is a better place. Koro mine embrace ohala e county mag Kisumu. Nitiere moko ma pod ok tem ahinya, nitiere moko ma pod oluor chako. Lakini gi ohala ni ing'eni gima tamo waga chako ohala ahinya en fear. Iluor, fear of the unknown. Iluoro gimikia. Ineno ni ina negative ni koro kachake to okodhi maber, ama kachake to jomoko chako wuoyo kamae, ama kachako ohala ni to gimoro timre ma momiya weyo. Koro en ga na luoro moro ma waketrega, to luor no ok ber. Kichako gimoro to onegi bed gi geno, onegi bed gi mindset moro ni we achak gini ane kakodhi. Along the way abro yudo jok ma bro supporta 1 2 3 nikech nyamin wado luor chako ohala ni, da luor mondo abi on board mondo watimo ohala ni. De sani eri African Art House de onge kaendi nikech nwachako to ne wan gi geno ni wan gi a very good idea nikech mane wachako ohala ni adier nokwatweng'. Ne wausa nwadhi to wawaro lewni mosatwang' to wabiro to wakete e display dukniwa. Lakini with time kaka ohala ne medo dhi mbele, wacho ni waneno ko ohala ni dhi maber, ere tiende waro lewni koa kumoro. Dong wanyala nyiewo machines wa to wabet go kaendi to wapuonjre tweng'o to watweng'o. Mane wachako tweng'o ne wan gi machine achiel, to sani ranyisi ni wan gi mashinde 5 to jomoko be ntiere kaendi ma wa provide negi teach in terms of employment. Koro ohala ber, inyalo chake matin kamano, lakini kia ni idea nini nyalo nyuola ng'o. Ikia ni idea nini nikech chakre ka very small ideas, but with time kitime kiketo mijingo, ikia ni idea machakoni, ohala na machakoni, yes anene no tin sani, jomoko nyalo nene no tin sani, lakini with time watch ni 2 years down the line, 3 years, 4 years, 5 years, ikia ni gini nyalo result to what? It might be the next big thing. Koro en keta chuny kichake to stay on that route. No matter what your challenges ntiere, stay on that route mondo you see to the very end. Koro sanieri mine mang'eny ochako embrace business, kata rowere gi embrace business nikech sani Cleophas adier wane country ma yudo employment tech. Adier ji nigi papers oko kaendi, ji osomo maber, ji nigi very good credentials, lakini kobiro it teach, onge teach. Ama yudo teach moro ma ok lingana gi gimisomono. Koro ji chako kendo get out of the idea mar jobs, white collar jobs. Gichako ng'iyo ni atieko school, yes, ang'o manyalo timo, skill set mane manyalo acquire mondo adira chak go ohala, idea mane mantiere godo manyalo miya chak gira moro mondo konya akonyra godo, kik abede dhot.